Homa Bay. Kech osethiro chenro mathoth nyaka mag somo ka koro jokanyo temo jolo sikunde kod kony mar chiemo. Riwruok mar Red Cross kod mano mar joreg kothe oyango chenro mar chiwo chiemb kony ne jopuonjre maromo 61,000 e thuolo ma gibiro timo penj dweni nyaka dwe manyien. E kinde no tend kaunti ma Mombasa bende ochako chenro makamano mar jiwo jopuonjre kendo neno ni sombgi ok orochre nikech wach mar kech. Joja oko miyo waler mathoth. Kaluwore gi midhiero mar kech ma pod medo kwako gwenge mathoth e pacho ka, riwruog joreg kothe kotudore kod mano mar Musalaba Makwar kata Kenya Red Cross ne jochako ayanga chenro mar chwalo chiemo e sikunde. Chiemo no gikoni geto jopuonjre manie gwenge ma kech onure dhano to chutho mago madhi timo penj machakore e dweni mar 11. The Cereal Millers Association and the Kenya Red Cross Society will from today begin distributing flour targeting 61,000 school children, 150 schools across 9 counties. We have decided to feed learners, especially with the examination period, because we will appreciate that adequate nourishment has a positive effect on performance. We have seen especially girls being married off early in some of the counties where we are actually going to be taking this food so that the family can be given some cows in exchange for their daughter. Chiemo no geto jopuonjre manie counties mag Meru, Garissa, Marsabit, Tana River, Samburu, Makueni, Kajiado, Nyeri kod Machakos kuma ibiro chiwe thuolo mag penj mar tam mar 3 mabiro chakore e kor dweni. The situation is not easy. You have your own challenges, but you've been able to go out of your way and make this significant contribution. That will go a long way in helping the efforts by the government to address and alleviate the suffering that the majority of our people are going through at the moment. But apart from this, there's also the question of water. And I would like to just make an appeal that many more can also come forward and ensure that we support the water sector, because that is critical both for human use but also for the animals. To e kaunti ma Mombasa, Governor Abdul Swamad Sharif Nasir ne bende osidho yanga chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre mag ECD manie od bura ma Kisauni kod mano manyali Mombasa. Ma en bang' tudore gi riwruok midendo ni Food for Education ma bende ne oyawo yanga jikon manyien mogere lony manyasani matedo chiemo michwalo ne jopuonjre go. For the children of Nyali and Kisauni wale wako katika ECD, the schools that are being handled by this program katika ECD, your county government commits between 10 to 15 shillings immediately with immediate effect ianze kusaidia hawa watoto. Na huu mpango wa chakula umetusaidia sana kwa sababu watoto hawatoki. Wakitoka darasani wanakula a short break and then they are back. Na watu wa Nyali tulisema tuta invest in education, and that is what we are doing. We have 8 kitchens across Kenya, but this is our largest, providing school meals across Nyali and Kisauni counties. So around Kenya now we're providing around 75,000 children with lunch every day, including here in Nyali. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.